Jokano makelonwa history wa bwana. Kaya kuom Dholuo Dictionary. Dholuo Dictionary wacho kama. Samwel Ayany ONYANGO was the first person to publish a book in Dholuo titled CHAKRUOK MAR LUO. In this book, he trunks Luo history, causes of Luo disunit, the importance of Luo unit, and the wealth that is to be found in unit. Luo Dictionary tweet hapa kwa Twitter yake, Samwel Ayany ONYANGO was the first person to publish a book in Dholuo titled CHAKRUOK MAR LUO. In this book, he transgressed Luo history, causes of Luo disunit, the importance of Luo unit, and the wealth that is being found in unit. Inasema wacho ni ya Jaluo Dictionary wacho ni ya mokwongo mondiko book kowinjo kuom Joluo kata kowinjo sigana mar Joluo en ng'at moro miluongo ni Samwel Ayany ONYANGO. Ndiko book moro manomiyo nying nang'o. Bugno miyo nying nang'o? Kar chakruok mar Luo. Kar chakruok mar Luo. Winjo kaka wacho kar chakruok mar Luo. Bugeni nondiko ondiko sigana mar Joluo kowacho niya, Joluo onego timang'o, onego kik pogore, Joluo onego riwore. To riwruok en gima ber kuom nyithi Joramogi, nikech riwruok kelo mwandu, to riwruok be kelo tayo oganda. Koro bugeni nondiko ni mondo Joluo oriwore. Kaka sani Joluo oriwore gi siasa, to kini bupogi gi siasa nikech ang'o? Ruto dhi kucho mar gawogi gi siasa. Done kata notimore gi jomoko osakawogi. Koro Joluo done ka Joluo Ruto to gi jo obado gi nigo gidagawo Joluo. To Joluo onego riwore. To Joluo be onego riwore ji county wa. Wawuog e Kenya ka wadhi los Luo land, Luo Republic. Mano gima ber.